owuok. Alfred Omondi wacho ni ji mang'eny e piny problem mar teachers ok bi rumo mana ka ginyiso sirikal mondo control birth rate ne ji mang'eny e pacho ka mano pache wacho ni teachers birth rate bende ok wanyal control. In fact, Lydia, ka jopuonj dwaro ni mondo birth rate obed control, then there will be no job. An adwaro ni jopuonj jonyuol anyuola mondo jopuonj oyud tich, mondo wayud tich nikech an mane kaka tich nasa guaranteed. Ka ji onyuol ma ji mineno ka weche mag maternity cha adwaro ni mondo bed hands kabisa. Wachako mana gi jopuonjwa gi kik stop nyuol mondo tich jopuonj obed mana fadha. Biro dhi anono ni to koro ka nyithindo ma ok nyuol, nyithindo minyuolo koro onge to jopuonj biro puonjoga. Be gisendo gima timore developed world. If you go to Europe today, you realize ni gidwaro ni mondo skunde gi oran mondo gibed gi creative society. Koro gi accept immigrants manyalo nyuol mondo skunde gi oran. Koro mano endo to kik wadonje. Mastermind wacho